Kodhi mbele ni ikruok ne limbe jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Homa Bay medo mako mach e skul sekondar ma Oriwo e kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay. Hema mag welo kod jopiny medo chungi e skundno ka jomomiyo rak riore mondo giket gik moko duto kare motelo ne limbe jatend piny Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni dhi bedo wendo e nyasi mar rwako dala jagoro mongirore migawo mar arita men Raymond Omolo, nyasi madhi timore Ngeso tarik 15 dwe ma wantiere ni. So wasewuotho ka waneno kaka tent kama ibitime lemo mar erokamano chalo, wasedhi bende wawuotho kuonde 2-3 mantiere migepe ma bende ker nyalo goyo wang'e e sikul ka, nikech skul ni bende en skul ma nyithindo ma konde te mag Kenya somi. To kaka wang'eyo skul ni nigi population be maduong' ahinya, gin gi dwaro mamoko ma bende kamoro de gi gomb ni mondo ochwalnegi e kony. So magi duto te omiyo wan kaka wuono to maduong' moloyo en goyo erokamano ne Nyasaye kuom welo mar wuodwa Dr. Raymond Omolo kaka jagoro mongirore e weche mag arita kwe pacho ka. Wagwelo wajumbe te, warwako ji te. Onge ng'ama waweyo oko, ibed mjumbe mano yier gi joma pingo sirkal masani kata mok pingi, welo warwako ji te.